Nyakaramogi ajua ng'anno kosemolo kanyo saa 7 mar odiochieng' machiegni e weche manyien magwa mag migago odiochieng' makawuono. Waiko ni mathoth mabende waluonu odiochieng' makawuono weche matimore pacho kae kachiel kod weche mabende timore e aluora mag counties magwa ka bende podi waluonu ot mabende noruomore piny mano e kar dak ma Kasarani mano bore Nairobi ka weche gi kachiel kod mamoko mathoth wabiro keloni achiel kachiel. To mokwongo yud thuond weche mabende wamiyo pek. Od bura mamalo ochungo chenro mar piedho jogoro maongirore ma owala ka giluwo chik mar doho. Ng'we manyombulu ni ng'iende ne joma laro kombe mag od bura mar Iyala motelo ne yiero makinya. KDF okoro donjo e temo reso jogo mapoko yudi e odorofa mane ogore piny e kar dak ma Kasarani nyoro. Machiegni nyinga Joyso Oduor inyalo ndiko na kokalo e namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha wantiere live ibiro yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kawachako wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu kama gavana e county ma Kisumu manongire Peter Anyang' Nyong'o otelo ne oganda jo Kisumu e chenro mar pidho yiende kaka yo mar jiwo achiel mar oganda. Achiel kachiel wadhi nyaka e jafwambo marwa mantiere county ma Kisumu James Okoth mar mondo mi olernwa ler mar wach. Nyaka sani James Okoth kiwinja ka intiere county ma Kisumu chenro mar pidho yiende chopo kanye to yienda di mabende gavana Anyang' Nyong'o otelo ne pith margi odiochieng' makawuono. James. Erokamano jafwambo wadwa biro iri achiel kachiel ka antie county ma Kisumu mano kar Mama Grace Onyango Social Center kama nyasi mari keto ayanga chenro mari chako pidho yiende e yo mar loko boma ma Kisumu bedo mamajan dhi nyime. Antie gi gavana ngire Anyang' Nyong'o kama bende odhi telo ni pidho yiende maromo 3,000 mano ma en chenro mana mar chako ayanga chenro ni. Antie kode kae odwan mondo wamiye thuolo mondo olernwa to kagi akae gin chenro magi keto magi deno ni yiende 3,000 mopidhgi biro dongo kendo biro rit maler to bende jopiny orwako wach makama. Gavana. Erokamano anyara mugi amoso jopiny no sayore uru. Waromo kaka wuono gi jotelo to gi jopiny moae kuonde ma upogore Kisumu kaeri mondo wachak agenda marwa mar pidho yien wang'ni. Osebedo kwa pidho yien to sani wadwa ni wapidhe yo moro mamalo moingo kaka wasepidhe. Omiyo kawuono keto chik ni dwe 10 mar dwe ka dwe wabiro pidho yien e Kisumu County mangima. To gimomiyo watimo kamano nikech ing'e ni yien ema kelo alwora maber mar yamo e piny. Kok wapidho yien to wabiro bedo gi tuoche mang'eny nikech wan gi yamo mok nyal ber mondo los ngima mawa. Omiyo wadwa ni bende wapuonj ji ber pidho yien. Nitie yien aina ariyo. Mokwongo en yien manyalo yude olemo moko mwachamo kaka avocado, kaka mapera, kaka maembe, kaka machunga, kata na poi. Magi yien ma kwa pidho to wan olemo mwachamo to gibende gitimo tich kaka yien moko timo. To nitie yien moko ma ok wanyal chamo olemo to gibeyo nikech gikelo kwe kendo gikelo ng'ich e piny mwadwaro. Samoro ing'e ni kiwuotho kidhi chiro tiwinjo ka koro chieng' osechamenya tidhi buore bwo yien mondo iyud ng'ich maber kendo kidhi nyime gi wuoth. Mano gima oparo ng'ato ka ng'ato manie piny ni
dwaro ni bed gi ng'ich moromo manyalo loso ngimane. Emomiyo wadwa pidho yien mang'eny Kenya ka. Kisumu kaeri yien mwasepidho en atamalo 18 kende. To kidhi e pinje moko kata kidhi kata Nyeri ibiro yudo ni gin atamalo mabor kabisa moingowa. Kata na Bungoma ka ibiro gi atamalo mabor ahinya mag yien. Omiyo mago kendo ok wadwa timo ni wapimre gi Nairobi kata Bungoma. To wadwa ni Kisumu County mangima opidh yien mang'eny ahinya manyalo kelo ngima maber ni jo Kisumu. Kopogre gi pidho yien, be nitie chenro makare moseketo kaka county government ma Kisumu mar neno ni aoche manitie alwora mar Kisumu orite yo makare mok med kelo midhiero masani nenore e nam Lolwe ma bende osekelo tho mar rech mang'eny? Wasetemo ahinya kendo wan gi program madhi nyime mar hakikisha ni ji ok opuko pui marach kata oketo chafu e aoche. Iyudo ni jomoko kata kogolo gik ma gitiyogo kata gik ma gitwe ni nyithindo mondo nyithindo kata gin e mijaga to loso, inyalo yudo ni gikawo mako mokuongo ni pampas to giketo e aora. Ka gichopo e nam Lolwe to ka gidino dho aora, kendo sama gidonjo e nam Lolwe gidhi nyaka buon nam kabisa. Koro bang'e gikelo shida mang'eny e nam. Omiyo wasewacho kata jogo man gi factories mang'eny Kisumu ka mondo gi hakikisha ni chafu duto mowuok e factory go kata mowuok kuonde ma gidakie ok oketi aora madhi e nam Lolwe. Mago biro ketho nam Lolwe to aora go be giketho. To mar ariyo wakwa jowa ni ka gipuro ahinya ma gidhi e do aora. Do aora kanyo nego pidhie yien kata olemo. Kech pidhie yien kata olemo to olemo go biro miyo pi manie aora bed maler kendo mi pi maber mimodho kendo kata jamni bende modho kama kar ketho aorano nikete chafu mang'eny. Chenro ma kamae en chenro mosir gi county government ma Kisumu kose nitie jok moko ma bende ubiro go e kanyakla mar neno ni uchopo kare wachni? To ka en mano to en omenda marom nade ma okete chenro ma kama? Wan wabiro mondo wati kanyachiel gi jogo matimo ohala, jogo mapuro, jogo bende mohero yore mag mazingira maber. Wadwa no ti kanyachiel. Wan kaka Kisumu County oseketo pesa mang'eny ahinya e wach mar loso mazingira mar pinyni mar Kisumu. Ok anyal wacho sani ni en pesa di, to wadwa ni kwaketo pesa to waket pesa kata kotimo gimoro to nyalo neno. To maduong' ahinya en ni mwandu ma wan go mang'eny ahinya to en jowa. Mondo jowa obed gi ng'eyo gi geno mar rito alwora mar Kisumu County. Omiyo kawuono asekwayo kata johuand wepe kaka jo Ramogi mondo wati kanyachiel. Adwa ni sirikal ma Kisumu obed gi jogo ma fwambo weche kaka Ramogi mondo watiuru kanyachiel mondo kata kinyi Ramogi nyalo lando ni ji kaka onego pidh yien kendo kaka piny onego bed gi mazingira maber. Wan kaka sirikal wan gi administration modhi nyaka gweng'. Wan gi moro ni village council e gweng' mwamiyo tich mar loso alwora maber mar piny, maneno loso weche mag pi, weche mag chiemo, weche mag health kata ngima mar dhano, to kendo weche mag neno ni yore matindo donje gweng' mondo ji kik bed gi shida kata ka ng'ato tuo to ok oyud yo maber moterego e osiptal. Omiyo gigi wadwar ni jogo motelo ni administration mar Kisumu County e gweng' mondo kaw matek ahinya mondo waduto kaka sirikal to gi jopiny wati kanyachiel mondo walos alwora mar piny maber. Erokamano ahinya gavana. Joyce, ka wan gi thuolo matin ang' ni yiena awuo gi city manager Abala Wanga ong'iswa ni to be en chenro ma jopiny orwako kose en ang'o gang'o ma ibiro tim mondo neni chenro ma kama ochopo kare? Kalure city board gi city management osebet piny moseketo chenro mopogre opogre midwa notim kuom higni 5 ka gavana pok otieko tamne. Ma kotieko tamne to chenro be wase wacho ni wadwaro ni ka in gi plot Kisumu no in gi plot to pidho yien makawo kaka achiel ewi 4 atamalo 4. Pidh yien, ket fence, pidh maua, ket Kisumu bed green. Ok en pidho yien, to en ni mondo we yien bende odongi. Kendo wawacho ni nitie estates koro wadhi gi gimiluongo ni gated communities to go bet gi village council gi community leaders mag estate no
kaka wasechako gi Riat gi Mlimani. King'eyo ni plodi ochuoyo kar ndara e Mlimani, to udak e group ma ji 20 to uketo gimiluongo ni gated community kata un apartments, gated community ma ji ok thor donja. To e mbele kiosk nino itimo gimiluongo ni landscaping. Ipidho maua, kane dho ndara nyalo keto kata kabro. Mokiyie ni ng'ato bi kanyo, koro uso kanyo, uso oduma kanyo, uso rabolo kanyo, kata oketo container mondo kanyo bed maler, yien odonge mondo maupe obedie. Manager, bende un chenro mar somo pach jopiny kata tiego gi kalure gi lokruok mudwa keto e kor boma kod kai kacha, nikech kalure gi sani gimwaseneno ni kata mana zebra crossing ema ji ok ong'eyo tiyogo, kendo kinde ka kinde wan gi tuomruok ma ka gi kacha. To awinjo ka ukete chenro no ni udhi keto nyaka street lights, udhi keto nyaka traffic lights. Bende nitie chenro mar keto ganda kamoro achiel mondo puonjgi kalure gi lokruok ma kamagi? Nyicho wasechako through Kenha gi joma dhi keto mano. Wasechako gimiluongo ni public sensitization, mobodhi estate exit. Board chairman gi Lange bro wuotho e wards 14 gi. Ko giloso gi ji to gi sensitize kendo gi train ji. Wan gi training meetings 100 to undertake. Ma board chairman adwa no explain ni matin. Erokamano sa ema dhi ng'adowa. Joyce, kaponi iwinja makare, mago gin mana chenro ma county ma Kisumu oketo mar neno ni gimedo bero alwora mar boma ma Kisumu, kaachiel gi neno ni kor lwasi bende orit e yo makare. Ka iwinja maber, mago e weche mwaluoni seche masani, kendo wadhi nyime gi kelonu kaka gimedo timre kae. Joyce. Erokamano ahinya James Okoth kowuok e kaunti ma Kisumu kanyo, kendo mano chenro makare ahinya, kendo jopiny onego med jiw mar mondo mi opidh yien, kalore ni pidho yien abiro konyo e medo kwan bunge ma bende nitiere pacho kae. Chenro makamano bende ang'eyo ni iluonwa machiegni, kendo abiro yudo weche matuta e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele nyakwa Ramogi Ajwang'a, wadhi nyaka e weche mabende podi timore pacho kae, kama bende spika mar od bura mamalo mano Moses Wetangula ong'uko chenro mar piedho jogoro mongirore 51 e od bura mamalo, kalure kod chika ma bende nogol koda doho mamalo mano ma odiochieng' manyoro. Piedho jotend migepe kata kamano ne odhi nyime, kata tok doho nyogolo ng'eto mar chungo chenro mane odonje odiochieng' mar adek kawuono mar goyo kogno jogoro mongirore maderoma 51. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere kod lipodno. Spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula ong'uko chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe mosebedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 2. E barua mane ochwe kogno kod Moses Masika Wetangula okoni chenro mar piedho jogoro mongirore biro chung' nyaka chiw ler, kendo kamiti mag od bura bende kik dhi nyime kod tije mora mamulo chenro go, kendo kamiti mane osetieko dayo dho jok mamoko kik dhi nyime kod loso lipot mipedhe nyim od bura. Wetangula ochiko od bura mondo rang malach ng'eto mar dono. Wetangula otimo ma bang' doho mamalo golo ng'eto mar ng'uko chenro mar piedho jogoro mongirore. Barua manyocho ye kogno kod jang'ad buche Nzioki wa Kamau okoni mondo chung chenro mar piedho listi mag ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore. Okang' mar doho biro kaluwore kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK ma owacho ni list no ne ok ochopo dwaro mar katiba. Kaachiel kuom weche mane omi peke barua no ne en rem mar chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Members, we still have Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ka wadhi mbele en ni KDF koro donjo e temo reso jogo mapok oyudi e odorofa mabende nogore pinya e kardak ma Kasarani odiochieng' manyoro. Lipot wacho ni podi nitiere jogo mapok oyudi nyaka nye odno lwara mano midhiambo manyoro. Duol mochung'ne gedo mag ute e pacho kae mano National Construction Authority NCA wacho ni orofa kata gorofa no mano ruombore piny odiochieng' manyoro e gwenge ma Kasarani ne okoluwo chika mar gedo. Thuolo ni nyakwa Ramogi Ajwang' watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Edwin Okoth mabende osebedo e gwenge go ma Kasarani chakre okinyi makawuono mar mondo mi olernwa chal mar wacha. Edwin, kiwinja
e yo makare. Nyaka sani chenro mar manyo jogo maponono podi omoko e ot makamano chopo kanye. To bende gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ne otimo limbe kanyo. Wachango kotudore kod luara mar ot mar gorofano. Edwin. Erokamano ahinya Joyce, awinji maber kendo kaka wachono ne wamondo ka gokinyi ma kawuono ka watemo ng'iyo ni to chenro mag temo reso kata konyo jok mabedo ni ne omoko kane ot ma kama olwar e gwenge ma Kasarani osechopo kanye. Anya chako ni gi kwan mokwongo Joyce ni nyaka samwa wuoyeni ji adek oseyud ni nowito ngimagi, gin joma ji ariyo mane tiyo mane gedo ka to gi ng'at achiel mane timo ohala mabe nouso negi mana chiemo kaka e mijengo matimore Nairobi ka. Koro mago ji adek mosewito ngimagi, ji auchiel mosekony mabe nogol kama sani ni ute thieth mopogore opogore ka gitemo yudo thieth mondo res ngimagi. Nitiere ji ang'wen mapok ong'ere ni gin kanye nikech e menyo ma koro dhi mbele ma ineno sani ni en jolweny kata KDF ma osebet katimo chenro mar temo manyo ji ang'wen ma koro ok ong'e ni gi ngima koso podi koso chal nade nikech en chenro ma koro itemo manygo jogo. King iye gi mbele kocha nitiere ema moro molos moket thenge ma wede kata osiepe matemo manyo jogi ma nyabet ni ne tiyo kae bende nyalo dhi to ndikore kendo giyudo wach ler mar wach masira manotimore Kasarani ni. Be wane wawuoyo gi jotelo moko gokinyi ma kawuono wawuoyo gi jatend National Construction Authority Morris Akech. Medusa Morris Akech wacho ni nyaka nyoro mane odni lwar piny ne gisebet ka gichiwo siem mager ne jogo mane gedo kae, omiyo ne gima ne gitimo e tok chik. Gin joma nosesiem mokwer mondo we gedo to kata kamano ne pod gidhi mana nyime gi gedo, omiyo koro golo siem mager ne jogo ma pod timo gedo. Mabe moko kuomgi owacho ni be osemi siem machalo kamano to pod ok giwinji nikech owacho ni Kenya mangima sani king'iyo ute 10 ma igero, 3 kuomgi gin ma osemi siem manyiso ni ok giluw chik, nitie gik moko gitime yo makare. Omiyo Morris Akech wacho ni gibiro kawo okang' mager mar neno ni jogo mosesiem ni mondo we gedo to pod dhi nyime gi gedo ibiro kawnegi okang'. Bang'e kanyo bende thuolo machuok mokalo ne wan gi jotelo moko manobiro ka. Ne wan gi jatend migawo mar lo Zakari Jeru ma bende nolimo ka, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende ne ni ka, jaod bura ma Kasarani bende ne ni kae gi MCA ma gweng'ni. Wach achiel ma gigolo maduong' Joyce en ni mondo jogo mane osiem no we gedo, wuon odni mondo gi jogo ma wuon odni gi fundi mane gedo kae mano siem ni mondo we gedo to pod gidhi nyime gi gedo nyaka kawnegi okang'. Giwacho ni obila nyaka many jogi kendo mondo odonjnegi kod nek nikech lalo ngima mar ji adek tiende ni gin joma koro onego bed ni donjonegi kod nek. Pod wan kae waneno kaka chenro pod dhi nyime, Red Cross ni ka, KDF ni ka. Wabro medo ng'iso nyikwa Ramogi gik matimore ka nikech ma en midhiero mayudo nyaka pinje gwenge moko mopogore gi Nairobi. Joyce. Erokamano ahinya Edwin Okoth. Wabro medo tudre kodi mar mondo mi inyiswa chal mar wach ahinya to gi sani e kinde ma bende chenro mar reso jogo ma ponono podi omoko e yodno podi dhi nyime. Go mana tach kono kalore ni podi ine mibedo wang'wa ka intiere kanyo, kalore ni wacho kanyo ni ji ang'wen podi imanyo nyaka sani. Nyako Ramogi Ajwang'a kopogore kod mano ka wadhi mbele kod weche manyien ma bende waiko ni Migago masani en ni jod bura ma yande opuodha ne laro komno mar Iala koro nie ng'iende mar seto ombulu kuom jod bura motelo ne chenro mar luto ombulu odiochieng' makiny tarik 17. Jodito luorore e liara mar parliament mar lombo jod bura kama igeno ni ji maromo kata ni maromo ji 9 kende ema biro bedo kanyo mar riwore kod od burano mar Iala. Gisani watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Chris Owino ma bende ogoyo tach kuro mar mondo mi olernwa chal mar wacha. Chris Owino ka intiere e laro mar od bura kanyo, ang'o matimore ahinya e kinde masani? Koro wanyalo wacho ni odong' mana seche to itimo yiero ne jogo ma bende olap dhogi ndong' ne kom od bura ma Iala. Chris. Please.
Erokamano Joyce, kaka isewacho odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik ma jogo ma olap dho gi ndong' ne kom od bura mar pinje mag Afrika ma ugwe IALA sero ombulu mar mondo ka olap gi ondong' to giyud lemo ma kamano, kama piny Kenya ni kod thuolo mar jood bura 9 kende e od bura maduong' mar pinje mag Afrika ma ugwe, mabiro kama duond buche mopogore opogore dhi nyime kod neno ni chenro ni odhi kare kendo giyudo loch kane gipango. Gima waseyudo en nyaka sani jo od bura ma kata jogo ma dhogi ndong' ne koma kamano dhi nyime kod sero jo od bura wetegi. Kata kamano duond od bura mar UDA ma otelne kod jatend piny Dr. William Ruto ne osewalo ji 5 ma gidwaro ni mondo ogonegi ombulu mondo otel ne piny Kenya e pinje mag Afrika ma ugwe. Mako kuom ji 5 ma duond bura mar UDA owalo e romo mane otimore okinyi ma kawuono, romo mane otele kod jatend piny Dr. William Ruto, oting'o seneta machon Mombasa Hassan Omar, oting'o jatend county Manandi machon Zipora Kering, kaachiel kod jakoma, kaachiel kod seneta machon mogwel Falhada Iman, nyaka jaod bura machon ma ogwel David Sankok, kaachiel kod jagoro machon ma duond bura mar URP Fred Muteti. Magi ji 5 ma duond bura mar UDA osegwelo kendo kwayo jo od bura mag Kenya Kwanza kaachiel kod UDA mondo bi opargi e kinde ma jo od bura dhi goyo ombulu odiochieng' makiny. Ka kweth mar Azimio bende dhi nyime kod sero ombulu e kind jo od bura manie od bura mamalo ka gigeno ni gibende idhi parogi e yiero makamano. Okong'ere ni jo od bura jotelo 5 ma ogwel kod duond bura mar UDA ni oyudo sir mag jo od bura duto, nikech kata odoko no ogwelgi kod duond bura mar UDA. Gima duong' en ni nyaka jo od bura goni ombulu. Inyalo gweli kod duond bura mar UDA mar ODM, kata kamano kiung'e kod osiep maber e kindi kod jo od bura, to mano nyalo bedo kanono. Koro pod waketo wang'wa mar neno ni to bende jo od bura kata jotelo 5 ma ogwel kod duond bura mar UDA gidhi yudo komni kose, kech mano en wach ma idhi duoko kod jo od bura kinde ma gidhi goyo ombulu odiochieng' makiny. Kinyalo ng'iyo to kaka okoni kae kama jo od bura time romo ka giromo kod jogo ma dwaro ni mondo obed jo od bura mag IALA. Waseneno jo od bura machon ma Kieni Kanini Kega kosedonjo iye kakanyo. Waseneno jo od bura machon Fatuma Gedi bende waseneno kobiro kanyo. Moko kuom jo od bura ma waseneno kadonjo e kar romo makamano mar sero ombulu kendo kwayo jo od bura wetegi mondo ochung' kodgi e ng'wech mar bedo jo od bura mar pinje mag Afrika ma ugwe mar IALA, momiyo piny Kenya thuolo maromo 9 mar chwalo nyinge ji 9 madhi bedo e od bura makamano. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino kibiro no achiel kachiel kowuok e laro mar od bura kama bende iluono machiegni kaka chenro makamano dhi nyime. Wabiro medo tudre kodi e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanyo yiena mar mondo mi wakaw yuwa mokwongo e chenro mar weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Med ndikona kokale namba mar 36000 Facebook kacha bende wantiere live wiki wil godo. Wakaw mana yuyo matin mondi e kawaduogo. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Welcome to Shabikila,
Play Shabiki Virtuals on shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajuang mondo wadhi mbele kod weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama jokanyo mag riwruok makedo ne ratich oganda okwedo meko mar rawera moro mabende wachore ni nitiere kod kit chwech ma opogore mano mabende idendo kanyo kod dhongere ni transgender mane obila omako nikech kit rwakruok mare e gwengego mag Awendo. Ndalo ariyo ma okalo picha ma kachiel mano mar video mar rawera moro mane omaki kod obila e gwenge mag Awendo nikech kit rwakruok mare ne olandore e mbui. Jokanyo mag riwruoge mag oganda gi mago mane bende nobago ng'anyo mamuola e kaunti ma Migori ka gikwedo wach makamano. To confirm your genitalia, if it it is not right. She was arrested because of how she was dressing, and I don't know how that is relating to being, committing an offense. Because if I dress the way I want as a Kenyan citizen, why does that relate to maybe criminal act that has been happening in this region? So I say that it is not right. So as a forum, we are also condemning whatever happened to Sheila, because police officers are trained personnel. They know what to be done, but they fail to do what is right. So we are condemning that as a forum, and would wish that they apologize to the public. Jothum osingne gi chudo makare motelo ne nyasi mag sikuku. Eseche mabende duola mochung' ne ratiro mag jothum mano Music Copyright Society of Kenya MCSK omedo omenda mijuogo jomatiyo kod thumbe makamago. Jakoma mar MCSK Lazarus Muli osingo ne jokanyo magi ni gibiro yudo pesa kochopo tarik 15 mar dweni mar dwe mar 12 kendo obiro bedo omenda mabupa. Kane giloso e nyasi mar 31 mano mar MCSK ma higa ka higa e magawa moro Machakos, Muli kod jotelo kata jatelo maduong' mar duol no Dr. Ezekiel Mutua owacho ni duol no oikore mar loko talanta mar jothum mondo obed mwandu. When you have collected, to collect the royalties from matatu industry, from the hotels and restaurants, from the media houses, you need the enforcement. And it's the work of the police. It is a constitutional requirement. Article 40 says that the government, the state is obligated to protect the intellectual property of its citizens. So when we call for the police for reinforcement, it is in the constitution. If the government means business, if this truly is a hustler government, we got to be serious now with the way we treat musicians. And we got to point out where the problem is. Let us not have side shows and shenanigans. That time should be over. Watu wa matatu wamekuwa atulipi. Watu wa Perak wamekuwa atulipi. Pesa ziko mingi na tumehakikishiwa na tumeweka structures ya kwamba hizo pesa tutaokota within that time. Every month we have a potential of making so much. I don't know, sijui kama ni serikali haijui kwamba if they can get tax from the billion. Yeah. Tunaweza jenga barabara mingi, si ndio? If now there's proper reinforcement, musicians tunafaa kuwa na mansions. Nyako Ramogi Ajuang gi kanye mwachopo godo e giko weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono. Moko kuom bende aneno kondikono kokalo e namba mar 36000 kama nyisi ni ndiknwa abol masomo moko kuom ote mabende uoronwa gi sani. Ramogi TV watimo mos ne joma oyudo masira e orofa, wacho ni en Ajuang maseme mar Ogango. Ka bende ote moro kae wacho kae ni Joyce Ankodi ane Migago gi babawa Singa Odongo, an Sara Singa,
nyamin smoking mise mar wang' neno West Kanyamkago mano e kaunti ma Migori. Ka bendi wacho ka ni neno ayo makare ka intiere e gwengego mag Kisumu, iwacho ni Ramogi TV ler ahinya, kata kamano okinyiso wani neno ka intiere e gwenge mage. Bende pod wamedo mana goyo mos ahinya ne jogo ma bende oyudo masira mano e orofa ma bende ogore pinya kata oruombore pinya e kar dak ma Kasarani mano bore Nairobi. Ka chenro makamano mar manyo jogo ma pok oyudi pod dhi nyime. Jafwambo marwa goyo tach kacha, wabiro medo kelo ni ler matut kotudore kod masira makamano. Gikanye yiena mar mondo mi akaw yueyo matin tok yueyo marwa matin kaka pile. Milton Ochieng Jakablaka biro donjo kod chenro mar kuku World Cup. Imedo mana kete e Ramogi TV. Ngima iye okikore, samoro rieny, erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamorwa. ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata! Jogo mane yiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar,